Chumbe wadhi ane gwenge ma dhowath ma Kisumu kama jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Omollo Ramogi Rawere kaunti ma Kisumu e chenro mar lalruok kod choko pach oganda ewi midhiero ma gikalo kod yore makare mag jiwo chenro ma opogore mag dongruok ne jopiny. Owacho ni obiro keto kenge mag neno ni oganda oyudo chenro mag dongruok e yo makare kaka itayo kod sirikal mamalo kaka imiyo ler kod Utino Daniel. Koloso e kinde mane oromo gi Rawere kaunti ma Kisumu e chenro mar lalruok gi jopiny ewi chenro mag dongruok mag piny owacho, jagoro mongirore migawo mar arita Omollo koni piny owacho geto madhi nyime gi chenro mar winjo ywak jopiny kendo lero negi okenge ma piny owacho osegoyo. We are meeting Kenyans across the country. First is basically just to listen to them. What are some of the issues that are of concern? But also we are using this opportunity to also just demonstrate what we are doing as a government. Kabende, onyiso Rawere mondo miyo thegre gi jo siasa madwaro mana tiyo kodgi e yo mar nyayo lweny kolore ni dwarore ni e kinde ma pogruok obetie olu chik. We have had conversations around universal healthcare, the need for us to increase the numbers in terms of registration. Kisumu County and generally this region is not doing as well as, let's take a case of Mombasa, which is more than 50% of the target. So we are trying to implore upon them that we need to increase the numbers so that then whenever people fall ill, then they can be able to benefit from this important program. Omollo ontiyo gi thuolo no mar jiwo jodak e kaunti ma Kisumu mondo miyo dhi nyime gi ndikruok e okumba mar thieth mar SHA mowacho ni konyo jotuo ahinya. And we are encouraging the youths not to allow any politician or any leader to take advantage of the fact that they don't have something to do to enlist them to get into criminal activities, because violence, in whichever way you want to look at it, it's a criminal enterprise and we cannot entertain it. Utino Daniel Ramogi TV.